Brookside Dairy Best. Machiegni kendo nyakoro Mgajwang' e chenro ni mar migago wadhi mbele gi weche manyien kaka wateri nyaka e kaunti ma Kisumu kama jokanyo mar Lake Basin Development Authority kotelnegi kod jatend LBDA Wycliffe Chiaga dhi nyime kod twak ewi kaka ginyalo kedo kod midhiero mag lokruok chal kor lwasi kochakre gi japiny kadhi malo. Gilero ni gidhi nyime gi twak makamano sama bende koro twak maduong' dhi nyime e od romo ma KICC e boma Nairobi. Mano maneno ni gikelo kanyakla oganda kod nyithindo mantie e gwenge ma thothne twak ma kamago ok chopnegi. Gimedo ni mano dhi miyo twak no oriw oganda te maonge jogo ma owe tenge wuodh kedo gi midhiero mikelo kod lokruok mar kor lwasi. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo olosonwa ripodno machal kod ma. Mana kamano, achiel kachiel kwawuok e od kwota mar Lake Basin Development Authority, kuma bende twak maket kod mano maduong' madhi nyime e boma ma Nairobi ewi weche mag loso rito kata ng'iyo kaka lokruok ma ikelo kod lokruok mag alwora inyalo ket okenge mar duoko piny kata neno kaka inyalo rit alwora, gino ma ong'ere kaka climate change. Wan kaendi gi jokanyo mopogore opogore e boma ma Kisumu kaendi ma bende obago twak kotenore kod wach ma kamano mondo gimbe gine ni to kowuok kod piny kaegi gin okenge mage ma bende inyalo keti neno ni orit alwora e yo makare, oduok chien midhiero ma bende ikelo kod lokruok mag kor lwasi ma bende kelo midhiero mopogore opogore e alwora ma ji odakie. Achiel kachiel abo teri irgi mondo mi gimiwa twak mondo ginyiswa ni to twak ma gibago kani gin olemo mage ma twak ni biro nyago ni to seche ma bende jokanyo ma bende nie twak mamalo e boma Nairobi keto okenge mekgi, gin to okenge mage ma bende gidwaro yango e neno ni gitiyo kanyakla mondo mi gini endi onywakne lwedo oduoke piny kaka osebedo kohinyo oganda machiegni nyaka Ramogi Ajwang'. Abiro iri chako gi nyingi mondo inyisa ni kaka jatelo maduong' motelo ne weche mag LBDA kotenore kod weche mag lokruok mar kor lwasi mong'ere kaka climate change. Twak ubago kaendi mopogore gi mano madhi nyime e boma ma Nairobi. Gin okenge mage ma utwak e neno ni gi piny kaendi umbe uketo gigo ma bende unyalo tiyo godo e neno ni lokruok oket makare kata gigo oket makare manyalo duoko piny midhiero ma lokruok mag kor lwasi kelo e dier oganda kata e alworawa machiegni. Erokamano ahinya, an iluonga ni Wycliffe Ochiaga, an e jata tije mar Lake Basin Development Authority. Kaka Lake Basin Development Authority, achiel kuom gik mwatimo en riwo bede mag sirikal te manie alwora ka mondo wati kanyakla. To seche ma kamagi wariwore achiel gi bad sirikal mamoko, mano mar county to gi mag other state corporations mondo wa address issues mag climate change. Watemo wacho ni climate change osechopo kodwa to onego watim gik mwanyalo timo kaka oganda mondo waduok midhiero monyalo kelo chien. Achiel kuom gik mwawinjore kawuono en ni wariw pach ji te, nyaka jogewa ma mine mani dala, jodongo mani dala, nyaka nyithindo mani dala, ma pile ka pile pachgi ok nyal yudi nikech ok gibiye e twak kuonde ma ji bede. Mar ariyo, wachak wawinjore ni kaka oganda wabed jok manyalo pidho yien, to kopogore gi yien mapile wapidh yiende mag olembe mondo yiende mag olembe bende omi jowa yuto e kinde mabiro. Mar adek, wawinjore ni gigo kendo madhingo iro, ma bingo iro e kor lwasi, wanyalo duoko piny kendo kwanyalo tiyo kata gi electric motorbikes, electric vehicles, wati gi solar panels mondo gik mabingo iro e alwora odog chien mondo warit alwora. Mogik, wawinjore ni kuondewa ma pi wuoke, aochewa kendo ewi godewa, wapidhe yien to kopogore gi pidho yien, ng'ato ka ng'ato bed gi migawo mar ng'iyo ni yien duto mopidhi oriti kendo dongo makare. Erokamano. Machiegni kaka jogo mochung' ne migawo bende keyo pi e kaunti ma Kisumu kaendi kod alworane. Inyalo nyisowa mana matin ewi kaka un bende ubedo achiel kuom jogi kendo unywako pachu gi okenge mopogore neno ni chenro kata midhiero mikelo kod lokruok e kor lwasi odok piny kendo okedgo e yo makare. Mano adier, wan kane wabiro kaka oluongwa, ne wabiro mondo wajiw jo alwora mar ka e yore manade minyalo tigo mondo waduok lokruok mar kor lwasi odhi e yo maber. Chon ahinya kane wadongo, ne waparo ni lokruok mar kor lwasi onge gima dwatime. Kuto mar yamo, chwe mar koth, auka gi liet onge gima dwatime. To science koro onyisowa ni wan wawegi wanyalo kawo okenge makare ma walok mano. Mano emomiyo kaka jotelo ne wabiro mondo wapuonj ji manie alwora ka yore manade minyalo tim mondo wakaw wach mar kor lwasi mondo odog e wang'e kaka wadwaro, manyalo kowo yudo chiemo, yudo koth kendo yudo pi e yore mabiro e yo makare. Nyinga Odoyo Widi, an jakom mar Lake Victoria South Waterworks Development Agency, to ahero mondo jopiny ong'eya kaka jakom mar pi. Mano romo. Erokamano ahinya. Machiegni kaka jatelo maduong' bende osebedo katayo tije mopogore opogore e kambi mar Kiwasco ma bende otelo ne keyo pi ne oganda mawuok e Kisumu County kaendi. Tiju kaka joke pi e weche mag konyo kata rito alwora e neno ni midhiero mag lokruok mag kor lwasi ok omedo hinyo oganda ahinya to kokalo kuom odundu mar minyaga ma bende un be murango kaka ringo kendo ng'iyo kaka bende ok nyal donjo kata mana e nam lule mondo mi oneg gigo manie nam lolwe kata okel midhiero mopogore opogore. Erokamano ahinya. Wan kaka Kisumu Water wang'iyo ler mar pi to gi ng'eny mar pi. Ineno ka sani because of climate change, chon ne wang'eyo ga ni chiri biro ndalo ma kama to opon be ne wapidho ndalo kama, mano to tinde onge. Koro ler mar pi gi ng'enyne ema sani chandwa ahinya nikech climate change ni. Koro wabiro ka mondo wariw pachwa gi jopiny, wane kaka wanyalo ng'iyo wach ler mar pi mokwongo maonge pollution, aeto gi ng'enyne. Ere kaka wanyalo bet ni throughout the year wan gi pi wanyalo harvest to wathiedho. So gimachielo maneno kwa discuss kawuono en ni watim gimiluongo ni sponge city. Sponge city en kama ka koth ochwe to kodhni ok ni pi te ringo dok e nam, ae kinyne kendo piny otuo. Koro waneno kaka pigni wanyalo recycle to ringo mana within Kisumu City ka, maka ndalo chieng' kama to pod piny ng'ich ang'icha, yiende pod, plants be pod dhi adhiya maber. Koro ka koth ochako chwe next to obedo mana refilling, to ok ni ka koth ochwe to pi te dok mana e nam. Erokamano. Erokamano ahinya. Machiegni kaka jatend county, un ema un jatend piny, awach ni jatend county ma Kisumu, un ema unyalo neno kaka utiyo kod migepe mopogore opogore kaka ma bende oseloso chien kaendi. Koro un tiju kaka county kuriworu kod migepe moseloso gi, uchano mar timo ang'o e neno ni weche mag lokruok mag kor lwasi, midhiero ma gikelo duok piny kaka owinjore? Mokwongo, lokruok mar kor lwasi kata ma gi dho ngere idendo ni climate change en gima koro chuno ng'ato ang'ata, ok kata piny owacho kende. Kawuono kama wantie ni chakre nyoro, piny mar Afrika romo Nairobi, kamoro ni Kenyatta International Conference Center. Kanyo oting'o jotelo te mag Afrika to kod jolony ka giwacho ni tang'o ma degitim mondo mi gi reverse kata giduok chien effects kata kwiri mabiro kaluwore gi lokruok mar ang'o mar alwora. Gima watimo kawuono kaka county government en ni wabiro kanyakla kod stakeholders kata jokanyo ma nie alwora marwa mar Kisumu mondo wawach kodgi kanyakla ni to ang'o ma dwatim e alwora marwa mondo mi wa reverse effects mag ang'o mag climate change. Maduong' ahinya kuom gik mosewach go te odong' ndalo matin. An awacho ka ni thuolo momiwa tin. Owach ni ka ok walokore ma wang'iyo alwora marwa mwatimo gik monego bed ni watimo mondo mi waduoke kuma ne entie chon. Wapidho yien kuonde mwadake, waweyo keto chafu kata gik molil e aoche kata e Lake Victoria, to nyiso ni koromo ka higni 5 go okalo to dhi chunowa ni koro nyaka watim ang'o, wachal joma koro thiedhore. The time for mitigation kata monego bed ni watiyo godo mondo mi wa reverse that trend en ma higni adiwa, higni 5 kende. Okay? Koro adwa ni mondo mi akwa jo Kisumu duto mawinja e lo governor. Wan gi bura ka, kendo bura ni pod ok rum kawuono, pod odhi dhi mbele mondo mi wang'e ni to ere joma wadhi bedo godo ma gima owinjore ka gidhi kawo action mondo mi gitim. Ka wawacho ni ji pidho yien e alwora margi, gin ji adi madhi tiyo gi thuolo momiwa matin gi Nyasaye mar higni 5 gi mondo wapidh yien e alwora marwa. Ka wawacho ni ok waket chafu e pigewa, gin ji adi madhi timo ang'o? Madhi timo kamano. Nitie gik mang'eny ma wadhi winjore ka mondo mi otim ang'o? Mondo mi otim. To maduong' ahinya en ni wan wawegi nyaka wa ensure ni koro wawuok oko mondo mi watim gik monego bed ni watimo mondo mi wa reverse trend mar climate change. Nyo uneno ka rech nyo otho e nam ka malich ahinya. Uneno ka koro kata kit winy mane wan go machon tinde otimo ang'o? Onge. Kineno chongo riyo kata oluru tikwano mana gi ang'o? In jahawi. King'iyo reye mane nie nam, Ng'eny ji tinde sani onge. Kichamo kata okoko dichiel kende kata kichamo sire dichiel kende, tikwonre mana ang'o? Mana jahawi. To mago te biro nikech wasebedo ka ok warito ang'owa? Alwora mawa. Okay? Omiyo kwayo maduong' ahinya mawuok Kisumu ka en ni watim ang'o? Warit alwora marwa. Ma e bura achiel kende e piny mar Kenya motimore kopogore gi matimore ang'owa? Nairobi. Nowacho nyaka notimre mondo mi stakeholders maka, nikech wan ema e alwora ka, wago mbaka wa wawegi mondo mi wawinjre ni to ang'o ma watimo wan wawegi mondo wa reverse.